Machenya kwa magajangu kama mara intira geno ni de chingmari di makare arwaki ni machigni weche manyien mag migako kama bende wayuko ni weche mopogore opogore madhi nyime gwenge kata konde mopogore opogore pacho ka nyaka e pinje maoko wachaka negi weche mawamiyo pek. Substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. IEBC koro wacho ni ogibinyalo timo chenro mar goro kiewo mag gwenge motelne yiero maduong' mar 2027. Jopuonj ang'wen mag skund sekondar ma Matungulu omaki kotenore kod mach manowang'o kuonde nindo 3 e skundno. Migawo mar somo biro yango chal mar skunde senior ma ok oyudo jopuonjre moromo modonjo grade mar 10. Maching nyakoromogi namba marote machuo kenari adek auchiel nono kao kamano bende yudwa wantire kanye mbui mopogore opogore mano Ramogi TV nyinga Simfros Okindam. Jakom maduol mochung'ne yiero pachoka mano Erastus Ethekon oyango ni chenro mar goro kiewo mag gwenge ibiro tim tok yiero maduong' mar 2027 kalore gi thuolo matin ma odong' motelne yiero ma higa manyien kaachiel gi bura mapod nie doe wi adiera mar kwan mag oganda jo Kenya mane otime higa mar 2019. Ethekon wacho ni gibiro mana tayo chenro mohiu motenore gi goro kiewo mag gwenge kaka miyo jopiny puonje wi chenro mar goro kiewo kaachiel kod gi kawo pach oganda e wi chenro makamano. Mabiro kalo doko ni chenro no oselewo mokalo thuolo mar higni 12 machiko yango. Ensure that we undertake these activities for this second review of the boundaries while also monitoring our levels of preparedness for the 2027 general election, and when the time comes the Commission will again look at where we are and make a determination and a decision whether to scale down those activities on boundary review to allow the Commission to fully focus and concentrate on delivering a credible, free and fair general elections 2027. And of course, after the elections, the Commission will again take a decision on when to resume those activities around boundary delimitation to ensure that those activities are commenced forthwith to ensure that we conclude that process after the 2027 general election. So we are therefore telling Kenyans that substantive boundary delimitation will be undertaken after the general election using the legally and nationally applicable population census. Wadhi nyime kod weche manyien kama jatend migawo mar somo Julius Ogamba oyango ni migawo mare osechako timo lalruok mabiro yango chal skunde mag senior ma jopuonjre pok odonje kod mago morwako kwan ma jopuonj mane piny ahinya mag jopuonjre. Kalore gi Ogamba, migawo mar somo nyaka koro kuong tim nonro margi kendo yud kwan makare mar kaka skunde norwako jopuonjre, chenro ma gibiro timo kanyachiel gi duol mochung'ne ndiko jopuonje pachoka mano Teacher Service Commission. C4 schools or any other school where students have not selected with those few numbers, once we have the data, we would be able now to make a decision where to move those students to and then deal with those schools that have no learners. Obviously, it means that a school that does not have grade 10 also does not have Form 2. Because this year, remember, we don't have Form 2. That means they only have Form 3 and Form 4. So we'll work together with TSC to rationalize that space, and we are doing the analysis. We've extended the final week for enrollment is this week. Once we have the final data, we'll sit down as a ministry, as a government, make a decision about those schools. But you can well see what will happen to those schools. Wadhi nyime gi weche manyien kama jopuonjre ang'wen mag skund sekondar mar Matungulu obila omako kata obila mago kwach kich omako kotenore kod mach mane owang'o kuonde nindo mag skundno. Bende gi wachno majno wachore ni mane omako kuonde nindo 3 bende oweyo ka jopuonjre maromo 15 ni kod hinyruok mopogore opogore ka mwandu modhuro mag jopuonjre maloyo 300 okethore. Jakom mar riwruok mar jopuonj Sila Mutiso osewach mar wang'o kuonde nindo kokwayo obila mondo kas nonro ka bende
osemo jopuonjre manigi ng'ur e weche omanyore mamoko mag chwalo weche makamago. Jalup ruoth e gweng' Mavota e kaunti ma Machakos osechoko jopuonjre maromo 10 mane onego donje grade 10 to pod ne ni pacho kendo terogi e skul. Peter Nguvu nochoko jopuonjre go kendo ting'ogi kod apiko mare kendo terogi e skul kaluwore kod chik mane jatend piny ogolo ne ruodhi. Owacho ni otudore kod jonyuol gi maonge nyalo kendo moko kuomgi nosetemo ma oyudo mana lep skul matin mar konyo rwako gi skul. Gesane wacho ni gwenge oserwako nyithindo duto e grade 10. Tumeingia kwa boma, kila boma kwa boma, tukatoa wanafunzi 7 ambao tumeweza kuwalete katika shule ya upili ya sekondari ya Vota, ndiposa wakaanze kuanza masomo ya grade 10 kulingana na wito na amri ya rais kwamba kila mtoto aliyefanya mpaka asonge darasa ya mbele. Niko na mama na baba, lakini kiwango yao iko chini, hawana uwezo wa kunisomesha ile hali ya juu, wanang'ang'ana lakini iko chini. Babangu anafanya vibarua huku soko huko, hana pesa, tunakaa kwa plot, huwa tupati pesa za kulipa plot. Nataka tu mtu mwenye anaweza jitokeza tu atusaidie niende shule nisome nifaulu masomo yangu. Nitasema ni asante nitakapomaliza masomo yangu. Ivalua siko na shida, sisi tunafanyanga jua kali na ivalua iko na shida sana. Kapana kama no bende kapo dwande utire weche maga tero jopuonjre maga grade 10 school ene jalup county commissioner Manambale Caroline Ochonka omedo jiwo ruodhi e gwenge go mondo kas chenro maneno jopuonjre duto mowinjo donje grade 10 otimo kamano kochopo kiny. Omedo ni gitudruok kod obila gibiro timo pedha ne jopuonjre mapok odonjo school ka jonyuol mapok otimo kamano ibiro kaune gi okang' mar chik. Wach moser kod jagoro e bad migawo mochung' ne chenro mag sirikal e bwo migawo mar omenda Laktar Boniface Makoha. Mowacho ni sirikal oseketo kare chenro maneno ni jopuonjre ma ochando odhi nyime gi sombgi. Historia. I want to hand in charge of academics. Madam Christine Akinyi. Distinguished guests, teachers, parents. Village elders, tafadhali nataka tujaze watoto grade 10 hapa Sierra. Ikifika hapa tutapiga hesabu. Ile PS atakuwa ametoa bila amesema. Na mimi niongeze ile iko, tutatuma watu wetu hapa. Umenipata? Alafu tutawalipia school fees wakiwa ndani ya shule. Mumesikia? Kama kuna mtoto ambaye anastahili kujoin grade 10 na bado hako nyumbani na visingizio ni kwamba hana uniform, hana school fees, akasema na tusipate kitu kama hiyo. Hata leo, kwa sababu mimi ni mouthpiece yake, napeana directive kwa village elders. Mtoto yeyote, kusikuwe na kisingizio, yeyote ambaye anatakana kuingia grade 10 na hako hii area, enda mchukue mlete katika shule, usijali akiwa na uniform hana. Uniform tutatafuta. Tutakuja kwenu, na nikikupata unaweka mtoto nyumbani asiende shule. Unaona ile watu tunakimbisana na watu ya Chang'aa, hata Chang'aa kando, sasa tutakimbisana na wewe sawa sawa. Kwa hivyo kila msasi toa mtoto aende wapi? Tafadhali ninaomba watoto waende shule. Kopogore gi weche mag somo en jotelo mopogore duond buch ODM medo mana kwayo kwe kod riwruok e seche matung' ni podhi nyime e duond burano masane chalo ka gima ni kod kweth ariyo mopogore. Jalup gavana ma Kisumu Laktar Matthew Owili owacho ni kanyakla achiel ma duond burano ema biro nyuolo olemo. Omero ni oganda luo kendo jokanyo mag ODM nyaka riwre to kogaye mar ODM mano Laktar Oburu Oginga mane oseyier ma opuodhi kendo nego miye sir. Owili mane lose boma Kisumu wacho ni onge mar riwruok biro lalo oganda luo ahinya to sani ma moluor Raila Odinga onge. Ng'ama chal gi baba Raila Amolo Odinga konindo
to gik makoro timore sane gi gin gik manyaka ne timre nikech ing'eyo ni yien maduong' kogore piny to kata winy ma ande ni ewi yien no dhi winjo matek kata mana lee moro amora kata joma ne bede tie yien kanyo ka bede tipo omiyo gima timore anyalo wacho ni en gima ne wanyalo wacho ni nyaka ne timre kaponi gima kamano nosetimore. Kwayo mara maduong' ahinya en ni wan joka ng'ata diwa wan joka ng'ata achiel jo mosewuok koni gi koni waduoguru kanyakla nyo waseyiero jatelo okay miluongo ni Dr. Oburu Oginga Odinga kaka jatelo mar ang'owa mar chamano gi sani kendo ne osepuodhe gi Central Committee to kod Governing Council nyo wasebedo piny kaka oganda Siala Resort kacha manyo wasego mbaka manyo wasemiye thuolo mondo mi odhi owuo gi wuon piny waneni wadhi e piny wacho mamalo cha machalo nade. Jodak Makomenya e sub county ma Uriri yuak ni pod gintiere mudho kage wacho ni pok ne otunegi stima nyaka ne chue piny. Jodak kotel negi kod Edward Ojwang wacho ni higa mar 2024 ne weche mag stima otudi kendo oket transformer mar stima kata kamano nyaka ne mae tim stima pok oliele. Giyuak ni Ojwang gi to gin bende gichulo osuru mana ka Jo-Kenya mamoko kagimedo ni onge mar stima e gwengego osethiro chenro mag nueng'o kamoting'o ohala. Kano ket stima noketi, stima nokoliel, stima waonge gi stima, transformer bende ok ti. Ka watemo manyo joma nyalo konyowa ginyisowa ni transformer ok ti. Wakwa mheshimiwa ma en mar Mark Nyamita ni ne kaka stima nyalo tiyo. Kidhi Ongeto kacha, Ongeto en center maduong' ma kendo nyicho sakawe kata gi county kaka chiro to ok kinyal bedo gi kwe ke security we have insecurity. Wayudo wich kuot saidi kendo wan gi sandruok. Koro okwayo wandai bochung' weche mag sitima kaka nokel mwalo ka sitima ok ti, sitima olal kata nyithinde somo masani nyithindo ok som nikech nitie mashinde machalo computers monego bed ni tiyo gi sitima. Ne injinia Makogola Nyamita kano biro Kanyodera no singonwa ni Komenya sublocation biro yudo sitima miere 1,000. Mano na bedo mamor kabisa ni miere 1,000 go kane gik sani to kare no ningo wayo sedonjo kuonde go waya pok aneno onge. Koro akwayo jatelo ni kaka ni wacho ni wadhi ibiro miwa sitima wakwayi kuom ng'wono gi duol mobolore miwa sitima. Komachele ni kaunti ma Kitui biro yudo teko mar megawatt mokadho 132 chal mabiro konyo tego kembe mopogore kod ohelni matindo e kaunti no. Karo gi jatend migawo mar teko Pio Wandayi kod jata tije mar kambi teko mar Ketraco bedo gi lain achiel machwalo teke kaunti duto ma Kitui osekelo achiedh nade mopogore jodak e kaunti no. Chenro bende biro konyo e chwalo dongruok bero ngima jodak moloyo te yor neno ni chal mar arita bende obedo makare. Some of them. 1, 2, 3. My coffee. Why? So this is the solar panel for the center. Kenya has made significant progress. Electricity access now stands at about 75%. However, on the clean cooking front, the challenge is larger, as only 34.4% of households have access to clean cooking solutions. Besides, an estimated 26,000 Kenyans die annually from household air pollution. Closing this gap is urgent and non-negotiable. We only 7.4 use clean cooking oil or clean energy, and only 6.7% use LPG gas, and less than 0.3 use biogas, which has high potential here. In order to bridge this gap, as a county, we have an MOU with the REREC, which is to try to increase connectivity in this area, and that is working very well. This facility is called Kitui Substation. It is a 132 kV
to 33 kV transformation with a capacity of 23 MVA. That means that this station is able to power industries, small business, SMEs, and also households, hospitals, and schools within Kitui for the next many years because the capacity is very high. Miyo moro ma en Chiliel ma jahigni 70 gweng' ma Kanjira e kar chung'od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay ma osebedo ka onge kar jot oyudo fungruok bang' riwruok mar Lilian Ngala Foundation gero ne ot manyien. Miyo no ma bende ni kod ng'ol osebedo ka odak e ot marach nyaka ne wuon pargi magoro lalgo higni mathoth mokalo, ot ma bende oseketo ngimane e andaki. Kata kamano, Mama Phoebe Akinyi Juma koro nyalo buonjo bang' yudo ot manyien. Lilian Ngala mane loso e kinde mane odhi chuo wang'e kaka igero odno, okoni mano en ot mar 106 ma ogero ne mond liete, kama ne okwayo joma Nyasaye ogwedho gi lwetgi mondo yie opare mond liete mochando. Nikech Nyasaye otudowa gi Mama Phoebe Juma. Mama Phoebe Juma en miyo machiliel mosabedo gi chandruok mar ot kendo sadak igni mang'eny koonge ot makare. Omiyo kawuono wantie kae mondo omiye ot embo bede gi kwe kendo bede gi mor kaka miyo mora mora wako kauni. Koro gima nyalo wacho en ni watem matek kaka joma Nyasaye ogwedho lwetgi mondo wakony jowetewa bende kama wanyalo. Wasabedo kwa timo wagero utegi Suba South County, sub county mar Suba South, but gisani watemo wuok oko mar Suba South sub county nikech dwaro ng'eny mang'eny manyalo bedo go onge nikech Nyasaye otimo ang'o. Nyasaye otimo tichne gi joma nyopara mokwongo agone Ruben Oponero kamano monena mineno chiwo wadgi Lilian Ngala Foundation tiyo e Karachuonyo, jotendwa mamine kata jotendwa duto moyier odwa noti kanyaka. Ma en constituency mar adek ma wasebedo ka wabire mondo mi wabed joneno kaka gigi timore. Omiyo wakwayo nyaka jotendwa mamoko ni beduru go osiepe maber, osiepe manyalo konyo ng'ama odhier. Kawadhi kadha wadnam chumbi eni jodak e gweng' ma Ziwa la Ng'ombe mantiere kar chung'od bura ma Jomvu Mombasa onyiso luoro ni pio ula kidek momogi ka koth ochwe kaluwore ne gi okang' mar joket mwandu kata jaket mwandu moro magero korot e wang' pio ula. Kotelnegi kod jaduong' gweng' ma alworano Hassan Thoya gikoni nyaka sani pok giyango jago magedo kanyo ka giwegi to gichich ni chal ni en ng'ato matemo yako lobno magikoni en kama pio ula molgo. Giywak ni kada bang' chwalo ng'ur margi e apise mopogore e kaunti ma Mombasa, ywak gi osegore Lwanda ni mar onge ng'ama osewuok oko ayanga mar chiwonegi ler e wi gedono. Ni jambo la kusikitisha sana kuona ziwa linajengwa bila kuhusishwa wananchi. Sielewi ni vipi. Tuliambiwa tutachimbiwa mashimo ya maji ya kuingiza maji ndani, lakini hakuna kitu kimefanyika mpaka leo. Lakini cha kushangaza, toka juzi tunaona watu wanapima kutafuta beacon, hivi hata ni ukuta umewekwa. Hatujui ni nini kinaendelea, hatujahusishwa lolote. By any standards, this is a place which should not have been allocated or grabbed, such that when people claim it's their land, who gave them? How did they acquire it? We wish to know. We have written to the county government. We have reached Neema. They don't even respond to our letters. But we continue suffering. Now, with the wall coming up, we do not know the next time it rains what we are going to do because the rainwater will now all come to our estate. Hatujachimbiwa balls ama visima. Hivi sasa tunashuhudia hapa ukuta unajengwa. Kwa hivyo sisi tunaomba ukuta usitishwe mpaka tutakaporidhika, tukipata njia mwafaka kuwa maji yamefanywa drainage kwa kuchimba ball ama visima. Sisi tukiridhika tutakuwa tuna shida na ambaye anataka kujenga hata kama ni magorofa ama ajenge nini, lakini tuwe sisi hatuadhiriki na maji. Miche mag jopiny no yore chenro mar kawo pande gwenge ma Nyakach, chenro madhi nyime skunde mag kata skund primar ma Chego. Jopiny mapok okawo pande ma nyaka nene jogo ma opande gi ne olal kaachiel gi jogo ma ndikore ne ombulu noyudo fungruok tok chenro ma kamae
ma ichwalo gi apisi ma jagoro mogirore migawo mar arita Laktar Raymond Omolo ne gimor ni ochoponegi nyaka e kor gweng'. Ruoth ma South East nyaka Judith Pande okwayo migawo mar arita mondo med chwalo chenro makamago e gwenge ne jopiny e gwenge mopogore opogore mondo konygi yudo pande mabiro konyogi e yudo chenro mar sirikal. Chenro mar chiwo pande osebedo kadhi nyime e gwenge ma Nyanza ka nyaka sani thoth jopiny ma osebedo ka yudo pek nikech omenda madwarore kinde mokalo koro ni kod yot. Abiro e chenro mar kawo kipande, kelo joga mondo kaw kipande to gikaw go koro. Naneno ko ober kabisa, nang'eni wadi yudo kipande ji duto te ma inte iye ka. Wasechandore higni mang'eny ok wayudo kipande. Ase apply to ok ayudo. Ase apply mara ni diduogi onge, koro onge, ok ayudo nyaka sani. Aneno ka chenro ni to ber. Kitende Ruto konyowa sana nyaka Raymond Omolo. Kamano. Chenro ma kawuono ni en chenro maber ma jowa mapok oyudo kipande idwa miye kipande. Jok ma mekgi olal bende dwa yudo replacement. Jok ma wawach ni osegabedo gi chandruok e kawo kipande kawuono dwa ni gibiro mondo gikaw kipande nikech chenro ni olosi gi jatenda Raymond Omolo, kendo joma kawo kipande gikawo nono maonge chudo moro amora. Nyakoromogi en saa 7:20 wakaw yo mokwongo chenro en mar migago Guda ka Yesu wacho kanyo ni waneni ka wan seme Makalda i Migori County ne wan gi geno ni dhipognwa Nyatike constituency mondo wuog adek nikech oduong' ahinya. IEBC otim piyo gi chenro mar pogo piny. Nyakoromogi waringo wadhi yo matin kikedhi mabor pod waiko ni weche mathoth. Chenro en mar migago. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyako ma jaber cha en ng'a? Aparo ni Nyasaye winjo lam mara, en oro na nyako ma jaber ka. Aiga ni nyaka ringe gi gari mamara, iga ni nyaka ugi ndege anbe, iga ni nyaka ugi ndege anbe, iga ni nyaka gere ot minen, iga ni nyaka gere ot minen. Mondo yud skiza tune mara mar thuma mar higani, idial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai.
Mashege kendo duol mar NCIC ochako chenro manyien mar luwo kaka oganda tiyo gi mbui e counties mopogore opogore e kinde ma giwacho ni weche mag nyayath e kind dhoudi medore. Mae gitimo ka giwacho kata ka gichwalo tiegruok masani otim Nyanyuki e kaunti ma Laikipia kama girome kod riwruoge mopogore opogore gitwak e weche mag rito ratich oganda e mbui. Kokali apisi margi Liban Guyo NCIC oyango lai manyien manyiso yore makare mag yango weche mag athuye kano nonro e mbui makonyo yalo buchego e yono makare. Kuna cheche za maneno. Hiyo ndio sababu tumeweza kuhamasisha wananchi to build resiliency among the local communities and the Kenyans. Okay? So that wanasiasa wakaja ndio wanaanza kuwaeleza hawa tofauti yao. Sasa kaunti kama hili la Laikipia ni kaunti ambayo imeleta Wakenya wote pamoja. So cosmopolitan county. Na watu wamekaa pamoja kama jirani, kama ndugu, kama dada. Lakini uchaguzi kikaribia kwamba unakuta wanasiasa wanakuja na wanaeleza hawa tofauti zao. Sasa wananchi hao pia bila kufikiria wanaanza pengine kuchukiana na hata saa zingine kupigana. Tuweze kuhamasisha vikundi mbalimbali na sana sana vijana wetu ama youth waweze kujua ni nini. Manake wakati mwingi ndio wanatumika. Mimi kitu ya kwanza yenye nimesoma ni mambo ya peace. Na peace tunaanza kwetu nyumbani, kanisa, kijiji mpaka shule. Kwa sababu ukikaa na amani pia watoto wetu wakiwa shule watakaa na hiyo amani. Kwa hivyo wenye tulikuwa huku tumesoma mambo ya peace na najua kwamba tutasaidia wanakijiji na tutasaidia marafiki wetu. Jodak Mailo Ambilo, Mairo Ward Mamilambo Maluanda, yuak ni kujam ni koro ologi, kage wacho ni jo kujam ni monjogi otieno. Jopith mokwal jamnigi wacho ni giyudo lal maduong' kalore ni jamnigo emane okonyo gi chenro mopogore ka koro gidwaro mondo obedgi kata gibed kod arita makare otieno. Jalupo mar obila Maluanda Richard Siele karomo kod jogweng' osingo ni obila manyo jamni mane okwal kanyaka sani giseyudo ang'wen ma wuonegi owinjo dhiyo yange te sedo obila Maluanda. Of recent zangu mbili zilienda on 30th of December 2025. Ng'ombe moja ilikuwa freshen, ilikuwa imepanda tayari. Ingine ile nilipewa kama zawadi baada ya kustaafu, ilikuwa imekuja mzuri na pia ikaenda. Security yetu watembelee hawa watu wafanye audit, wanatoa happy pesa ya kufanya hii maneno. These are the same people ambao usiku wameamka, mchana wanalala. Hata ukiwaitia kibarua, hata nilikuanga na ng'ombe hawezi kuja kuletea wewe nyasi. Tarehe 23 tuamukie 24 Christmas. Tena usiku mwendo wa saa 7 hivi nikiamuka nitoke nje kujisaidia, nikakuta ng'ombe zangu zimefunguliwa zimeenda. Ng'ombe 3 zilikuwa nakala, sura yake ilikuwa kama red hivi. Ng'ombe mama mwenye tulikuwa tunakamua na ndama yake, na ingine ilikuwa iko karibu kupata mimba. Luanda OCS ako na ng'ombe kama 4 ambaye imekuwa recover na mwenyewe hajawahi kupatikana. Kwa hivyo tunaendelea kufanya kazi na kushika wale wahalifu. Na hata hivyo tuseme kwamba tushirikiane, community policy, nyumba 10 na any other person. Unaweza kufanya nini? Unaweza kutusaidia. Thoth jotatije mag riwruoge saga kar ching'od bura ma Sirisia kaunti ma Bungoma ogolo siem ne apisas mag kembe mag ji giwegi machiwo arita ewi mako rekod moko kuom oganda kendo kwalo kahawa mag riwruoge saga e alworano. Jakom mar riwruoge saga e alwora ma Sirisia Martin Wataka oyango ni nyaka ne chungo rak mano mi kambi mar chiwo arita ne riwruogno onge kumoro amora mar kahawa mosegol e pode. Kamano bende jatatije mar riwruog saga no Stans Barasa dwaro mondo jopur ochung uso mwanduno ne pinje malibamba kod ne oseketo okenge mag bero nengo mar kahawa e pinjego e thuoloni. Huko nyuma kahawa ilikuwa inaibiwa kila wakati, kwa wiki mara 2 mara 3. Tulikuja tukabadilisha security company ambayo tulihofia ya kwamba tulikuja tukagundua ya kwamba ilikuwa inakuwa involved
kwa wizi wa kahawa. Sisi kama wamama tumefurahia hii kamati sababu wamefanya vizuri. Pesa zenye tunapata ni pesa mzuri ambazo tunaweza peleka watoto shuleni wakasoma, na hata pia kama sisi wamama kwa nyumba tujipange. Na nimeona malipo ya wakati huu imekuwa malipo mzuri, na kitu ambacho mimi naomba washikilie hapo, waendelee kuhudumia wakulima vizuri. Na najua mbeleni tunaenda kukula pesa kupita kiasi ambacho tumekula. Hakika nimeona kwamba kazi ambayo inafanyika mahali hapa ni kazi mzuri. Nami naomba wakulima kwamba wakaweze kuwa na imani chini ya uongozi wetu wa Mr. Martin, ya kwamba wakaweze kuwa na imani na hii society, wakaweze kuleta kahawa yao ili kwamba tukaweze kuiboresha society yetu. Vile vile hata wale ambao labda walikuwa wananuia kwamba kuipeleka kahawa yao mahali pengine, vile vile naomba kwamba wakaweze kupata interest ya kuleta kahawa yao Serisha, ili kwamba tukaweze kujumuika kwa pamoja kwa kuendeleza society yetu. Lek mar chwalo jopuonjre mang'eny e lai mar somo mong'ere kaka STEM e somo mar CBC nyalo lwar ye Lwanda poni ok omany resruok ne jopuonjre. Men kalore kod report mar Usawa Agenda ma oyango ni thoth jopuonjre anyata mag skunde piny owacho pod ok tim maber ahinya e somo mar kwano e klase ma chien. Report no yango ni mana japuonjre achiel e kind jopuonjre 5 mag grade mar 3 ema nyalo timo kwano mar grade no mar 3. Judith Omondi ni kod ler mathoth e wi report no. Lieto medore ne migao mar somo mondo mi orido kanda e skunde mag piny owacho poni pod gin kod lek mar golo jopuonjre modhuro matimo somo ma ong'ere kaka STEM. Manonro yango ni tije gi ng'eny kipimo kod lai mamoko mag somo. E ripod riwruok ma ok mar piny owacho mar Usawa Agenda ma oketa yanga odiochieng' ma kawuono e boma ma Nairobi, oyangore ni mana achiel e kind jopuonjre 5 mag grade mar 3 ema nyalo timo kwano mar grade mar 3. E skunde mag ji giwegi, jopuonjre 3 kuma pare manyalo timo kwano mag grade mar 3 maonge bagni, ka e skunde mantie kuonde jot mag ji ma oringo kowuokie pinje maoko kata refugee camps, mana 7 kuom jopuonjre 100 manyalo timo kwano mag grade mar 3. Kirango lony mar jopuonjre mag grade mar 4 e kwano mar grade mar 3, 34 kuom jopuonjre 100 kende ema nyalo timo kwano mar grade mar 3 kaka jopuonjre manyiri okawo namba. Akoro e kinde ma Kenya medo jiwo kit somo mag STEM, jokanyo e sekta mar somo koni nyalo bedo matek ni jopuonji e sina sekondar jiwo laini. We still have a challenge with numeracy, and we think that is a big challenge, given that there is a very deliberate effort by the government of Kenya to position the country towards STEM education. That gives us a challenge to see what we do to address numeracy challenges at the foundation, because that will determine whether we can move the country towards being a STEM education country. Kopogore kod higni 3 ma okalo, jopuonjre omedo lony e somo kendo winjo report mag grade mar 3 kipimo kod higa mar 2022. Nyaka sani nus mar klas mar grade mar 3 nyalo somo mawinji gi magisomo. In 3 years, that is the change we have seen. The challenge we have is to go deeper and understand why that change has happened, and how can we use whatever we use to make that change to make the same change in numeracy, and how can we use that to sustain this change so that it is not forth and back, but we can be able to sustain what we have and build on it. We have a foundational learning guideline which has addressed all these challenges and how we can overcome the challenges. So through the guidelines, we know and we are sure that as a government, these learners will be able to catch up. Mana e weche ma otenore kod somo mag STEM, ripod ni bende omenyo somo mag lony manyasani e skunde. E ripod no mana achiel kuom skunde 5 eman kod od somo mar lony manyasani, ka 7 e wi skunde 10 to ni kod masinde mag lony manyasani. We have a huge gap in terms of having functional computer gaps in schools, and that is a challenge not just to the government but any other stakeholder who is supporting this transition, to put in resources to narrow the gap between what we have and what we need to be able to get the ICTs running in our schools as well. Ripodi ni omulo weche mamoko kama oriwo kwan mar jopuonj e skunde duto ma pacho kama oriwo mag ji giwegi kod mag piny owacho. Judith Omondi, Ramogi TV.
Duol mochung'ne gedo mag apeyni madongo Kenya National Highways Authority KENHA chakre odiechieng' makiny dhi loro olalo ma Kanyadhiang' e kar chung' od bura ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay kuom ndalo 10 ne chenro mar kongo olalono machal mare ok osebedo maber kuom kinde malach. Kaka ripota maro e kaunti ma Homa Bay Elia Bich lero, jopiny ma Kanyadhiang' kod jogo matiyo gi olalono ma bende nitie apaya ma Kindu Bay kochomo Homa Bay orwako chenro mar kongo olalono ma giwacho ni osekelo thoe mathoth. Olalo ma Kanyadhiang' mani apaya mawuok Kindu Bay kochimo boma ma Homa Bay chal mare osebedo marach kuom kinde malach kaluwore gi bathe manumukore kendo ne okonge kod maram bang' kane osenyore higni mokalo kendo chal mare osebedo kaketo ngima jowuoth weg nyamburko kod japikwe andaki. Kaluwore gi sienyruok ma olalono sienyorego, duol mochung'ne gedo mag apeyni madongo e pacho ka Kenya National Highways Authority KENHA ne ogolo notis mar loro olalono kuom ndalo 10 kochakore tich ariyo tarik 27 dweni nyaka tarik 5 mar dwe manyien mar chiwo thuolo mar kongo olalono. Jopiny kod jogo ma osebedo katiyo gi olalono ywak ne rach mare osemiyo masiche mag apaya ojimbore olalono kendo osekelo thoe mathoth mag jowuoth kaachiel kod weg nyamburko mabiro kokong'eyo chal mar olalono. Daraja kuom los mar daraja wa appreciate kabisa kendo wamorgo. Daraja no osebedo ka inyowa kendo osebedo ka omiyowa shida mang'eny sana. Mostly joma kelo accident e daraja no gin jok ma ok ong'e daraja no kaka en. Iyudo ka wan jo motorbike maka wang'e no rach. Koro harakati mwabiro kwa approach mondo wachop bute to chuno wanwa slow down. Harakati mwa slow down ni ng'ame biro ng'e icha en ng'eni ok ong'eyo ni kanyo ne rach. En obira bira gi moto cha gi ng'weji cha koro ng'weji cha ma dhi to cost accident. Yeah. Daraja no osekelo accident mang'eny makata niche machiegni koka no akene tok jo machiel ka niche koka japiko moro gwe e daraja kanyo. E kinde machendo machako kongo olalono bro dhi nyime weg nyamburko mawuok Kindu Bay kochiko boma ma Homa Bay ibiro dwaro mondo bar kochomo olalo mar dak kipi ma oloch ka gichomo skul primar manyangajo kaeto gituch gi Obama Road ma bende ni machiegni kod olalono kaeto gidhi nyime kod wuodhgi kamago mawuok Homa Bay kochimo Kindu Bay bende biro tiyo kod apaya achiel no. Diversion idhi losi te wakwayo joma loso diversion kata jogeche. Diversion no en gima en ndara en wang'ayo mar sirikal. To nitiere jogeche wa moko ma gin gitiyo gi wigi matek. Gidonjo e puothe ji, gin puothe ji ema giluwo. Koro ke wagomb ni mano chako timre. Last time notimore kane yoni okethore to noko moro wa seriously. Koro this time wakwayo ni kik ochako timre kamano. Ndara ka rach to kata ohala madhi mbele be koro iyudo ka dok piny. At the same time wuodhe mang'eny biyudo ka koro kelo shida. Koro sama jo KENHA olandonwa ni gidwa losonwa ndara no kar daraja mano sienyore no. Wan wago mana erokamano to watemo mana kwayogi ni kata ka gitiye to gitiye ma kata ka gilore to joma wuotho gi tiendegi sana to giwenegi kamoro ma gichakadhogo nikech ng'ama wuotho gi tiende ka iketo ni diversion noda luoro kucho to yalo kakacha. Ko en gimoro ma ber. Ka jogweng' ma Kanyadhiang' bino nyiso mor margi e wi chenro machako loso kunde ma okethore olalono ma giwacho ni osemiyo gineno masiche modhuro e alworano. Bridge chakre ne kethre osebedo gi tilafu mang'eny sana kendo jowa moko bosabedo tho kae to wuok gi yo marach mar kaka daraja nosabedo gi ka geche iyudo ka japiko ka slow down to iyudo ka gari moro ok ong'eyo mawendo to iyudo ka en obira gi speed mare cha to kelo nwa ajali. Kaka idwa lose ne wan gi mor ahinya nikech koro machalo gi nyithindo be mane kadhi skul kaachiel koda wambe ma wawuotho e barabara ka gima waneno ka koro dhi bedo maber kendo jowuoth bende dhi bedo gi wuoth makare. Elia Bich, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi Migori kama jodak e gwenge ma Karamu e sub-county ma Kuria West oseyo tend county ma Migori kuom rem keto e tich kar yango jamni ma Karamu mane oger higni maloyo 5 mokalo kendo ne omuonyo omenda mathoth mag jopiny. Gikoni kar yeng'ono sani ochiw ne ng'ato owuon gino makelo penjo mathoth. Jojuma miyowa ler. Gedo mar kar yango jamni mar Karamu mane oger kod 10 county ma Migori higni maloyo 5 mokalo ne okelo gen mathoth. Kata kamano nyaka sani koro geno ni koro pok ochopo ka gedo to ne oserumo. Oganda gi ne geno ni kar yango jamni ne dhi chuogo tije
kendo dhi jiwo wechego mag ohala kod ber mamoko ka ochako tich maber kaka ne osingi. Kata kamano e kinde limbe marwa e kar yang'o jamnini ne wayango ni pok ochako tich kaka ne osingi kod tend kaunti ma Migori higni bora mokalo, kamana ja ohala achiel ema sani yang'o jamni sanja e kar yang'o jamnini. Mae osekelo penj mathoth ka ukuom jodak ma Karamu mwach ni kar yang'o jamnini ok osekete tich kaka ende gigeno. Slota haijawekwa kulingana vile ilikuwa tunaitarajia, kwa sababu ng'ombe zinachinjwa hapa ni ng'ombe 2, ng'ombe 3, na tunajiita kwamba ni slota ya county. Nimekaa miaka mingi sana, kuanzia nikiwa mdogo naona inajengwa mpaka leo hii haijawahi fanya kazi vile inatakikana ifanye. Ng'ombe ni wengi wanaenda Nairobi. Hizi ng'ombe zote zingekuwa zinachinjwa hapa, kwa kusema kweli tungekuwa na vijana wengi wale ambao wangeweza kupata ajira hapa ndani. Utakuja upate kwamba watu ambao wanafanya kazi hapa ndani watu 3 na ni slota county ambapo tuko tunatarajia watu kama 100. Julius Chachako jodak mamoko ma Karamu wach ni kar yang'o jamni ma Karamu mane oger higni bora mokalo osebedo ka itiyogo yor siasa e kinde mag kampen. Ochila amekuja ameingia serikalini. Pia amekuja amesema kwamba kichinjio yezi fanya kazi. Mimi kabla sijatoka mamlakani ndio hii hapa tunachinja ng'ombe moja. Kichinjio sisi tunajua ni cha siasa. Nasubiri misimu ya siasa ndio tusikie hadithi. Moko mjogoiko maondike kar yang'o jamnini wach ni ng'ama bende nyaka sani koro mithuolo mar yang'o jamni kar yang'o jamnini odiochieng' kodiochieng' yang'o mana dhok ma kinde achiel kod 5 odiochieng' kodiochieng'. Tufanye maendeleo mengine humu ndani, tunaweza amua hata kulima huku ndani mahindi tuko tunauza sehemu zingine, ama wachukue ile sokoni iko pale tuilete penye ilikuwa hapa ndio ilikuwa kitambo. Ng'ombe zenye zinaenda huku zinaenda Nairobi zingechinjiwa hapa Nairobi wapelekewe nyama, lakini sisi tunatoa ng'ombe zinaenda, sisi tunabaki hivyo. Jomoda kalora mar kar yang'o jamni mar Karamu wach ni kar mondo koro giwinj maber ka owuok kuom kar yang'o jamnini gima giyudo en mana muya marach ma ikelo kod chilo mawuok e kar yang'o jamnini nikech chilo ma ipuko e yo moko winjore. Hakuna chochote ambacho nimenufaika nacho, ni harufu tu ndio inanishibisha hapa. Duma yani tamara kati. Ukonywa. Kamano. Konywa uru. Wainyorege harufu mari chieth dhok. 27 imefika. So tunaona report card. Sasa wewe ukikuja Magongo kutuomba unakuja na report card unasema mimi slota ni wale watuliandika wanalipwa, maji tuko nayo, tutakusikiza. Gedo mar kar yang'o jamnini bende ne igeno ni dhi kelo pi maler machiegni kod jodak ma Karamu. Kata kamano mae pok otimore ka pi mano kuny kod ten kaunti ma Migori higni 2 mokalo pok ochopo ne jodak. Pale hakuna circulation ya maji kwenda juu, yamekaa tu. Pampu ya shilingi 70,000 inaweza shinda kaunti kuleta kuja wana kijiji hata wananchi hapa hakuna mtu anatumia maji haya. Hata maji ya Silota watu wanaenda kufuata sehemu nyingine kuja kutumika hapa. Sasa tunashangaa serikali tulio nayo karibu itatusaidia namna gani? Nalilia sana maji, ndio hawa watu wanaishi hapa karibu hivi na hii Silota. Ile benefit wangeweza kupata pasipo na kazi, wangeweza kupata benefit ya maji. Mokum jotich maondiki kod ten kaunti ma Migori ma oting'o mago marito kar yang'o jamnini bende wacho ni kuom dweche 11 mokalo pok gineno sara ka wuok piny owacho ma kaunti. Okang' mar manyo dwoko ka wuok kuom tend piny owacho ma kaunti ma Migori ka otende kod ywak ma osegol kod jopiny ne ogore Luanda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma kuom lipot makamano. Wadhi e yueyo machielo chenro en mar migagano ka ote omolo Facebook. Lewis Wood awasiboda wacho ni alo weche manyien kana wasiboda Kennedy Odhiambo wacho ni ane chenro kaka pile. Oracha margi Ayun kanyo bende orao Austin wacho ni watching live from Thogoto Kikuyu. Geoffrey Ogutu wacho ni watching live from Roma. Ramogi TV ler sana nyako Ramogi wadongi weche mag tuke wayueyo matin mondo waduog watiek weche manyien mag migago. Tich ang'wen ka tich ang'wen wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic, nena inajua kali tu kaka kora timeni. Pok opogore keto lere wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai.
ineno to ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyako ma jaber cha en ng'a? Aparo Nyasaye winja lam mara, en oro na nyako ma jaber ka. Ne kaka en jaber, biya jahera na. Nilembe sakanya, obonjo kona to nyumore. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Nyajoluo tedo gato ero ode obede mbero toyo gamba kato ng'weda lode. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. We like it up, Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Machiegni nyakoro monga jwang'e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwang'e akelo ni mana, yani ngeni baka kiwasani. Tich Ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday supuzo wake. Saa para kidaka paga big nyaka saa paga rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana.